Kendo ma wach ma bende osebed kiluonwa gi jafwambo marwa George Juma. Wadwa ni watudre kode achiel kachiel mondo onyiswa ane ni to bura mar weche mag ombulu e ward ma West Kanyamkago ma koro ochopo e doho ni ang'o gini ma iwachoe kotenre gi wach mar ng'ur manobedo e wach ombuluno ma kono. George Juma, kiwinja inyalo keto e it nyikwa Ramogi ler makende ahinya kotenre gi wach mar burani gi kama ochope gie sani. Erokamano awinji makare ka bende tarik 9 mar dwe mar aboro mar higa mokalo duolo mar IBC ne olando Peter Mijungu kaka jalno mane oyombo e komno mar wardno mar West Kanyamkago e saa kono ma orire. Peter Mijungu ne ochung' ma onge kod bura moro amora midendo kaka independent candidate ka bende ne oyombo jochung' mopogore opogore. Bang' duoko machal koda mae jachung' mar ODM Bernard Omondi ne okwedo duoko machal koda mae kendo ochwalo kes mare e doho e dwe mar 9 mar higa mokalo. En kes mosebedo ka koro dhi nyime e doho kuom kindego. Kabiro chieng' ma kawuono ne en mano mane igolo ng'eto mar kes machal koda mae. Kabende ng'eto mowuok en ni yiero machal koda mae notim koluwore kod chik kendo Peter Mijungu ne oyombo e yono makare kendo nolande kaka jaloch e yono makare kod duolo mar IBC. Ma duoko bende ne ogol kod Dickson Odhiambo bende osebedo ka koro winjo kesi mane ochwal kod Bernard Odhiambo. Moko kuom gigo bende ne ong'iyo sama ne ogolo duoko machal koda mae kata ywak mane ochwal kod Bernard Omondi. Achiel kuomgi en ni yiero ni ok ne otime e yono makare. Machielo kuom ne ombulu ok noriwe e yo makare 6E kaachiel kod 36A. Mabende jang'ad onge neno moromo bende koro nyiso ni kweno kata ripo ni ok otim e yono makare. Ywak bende ne ochwalo kendo en ni kinde mane itimo yiero ni ne nitiere koko kaachiel kod nyiewo jogo ombulu. Ka bende duoko mowuok e doho wacho ni ng'ama nochwalo kesni ok ne nyal chiwo neno moromo manyiso to ng'ama nomiyo asoya no be ok nochopo e nyim doho mondo koro owach adieri ne nomiyo asoya. Ka bende kata koko wuon ma bende ne ochwal ne moko kuom gigo mane otimore kindene ne onge neno moromo manyiso ni nitiere koko. Ywak bende ne ochiwo ni masinno kata KIEMS kit mane itiyo godo e kinde yiero no be ne kethore sa ka sa ka bende doho wacho ni onge neno moromo ne okete mondo koro oyange ni to en sadi ni ne obedo kod ng'ikruok to ji maromo nade ma bende ok oyudo thuolo mar go ombulu nikech ng'ikruok machal koda mae. Ka bende duoko wacho kata ng'eto mogol wacho ni ok nonyal neno moromo ma bende koro nyalo yango. Ywak mar ariyo ma bende ne ochwalo e nyim doni en ni jachung' Peter Mijungu bende nyaka sani koro dwach ni oyombo ni ne tedo ne moko kuom jogo ombulu e kinde mane igo ombulu. Ka bende mago wach ne onge neno moromo ma bende ne ochwalo kach manyiso ni itedo to nitedo kanye to nitedo saa mane mage mane miyo chiemo e odiochieng' mane igo ombulu ni. Ka bende neno kendo ma bende ne ywak ma bende ne ochwalo en ka otenore kod agents mage ni ne owitgi oko e kinde ma koro ni riwo ombulu. Ka bende kot yango kata koro golo duoko ni joma ne wacho ni owitgi oko gi ne ochako dhi gi form moro mane gimbe owuon ne gigoye sei. Koro oonge kod duoko mane nyiso ni to noriembgi kanye to noriembgi sadi to bang' riembogi ne gichwalo lipot mane. Ka bende ywak mogik bende nochwalo en ni kinde no nitie joge bende ne ogo e kinde mane itimo ombulu. Ka bende kot oyango kata jang'ad bura owacho ni OB kata lipot mane ochwal ka obila yango ni jogo Peter Mijungu ma bende ema chwalo ywak margi ni joge Bernard Omondi ema ne ogogi kendo lipot mar obila ne yango kamano. Ka bende ma nyiso ni nyaka sama wuoyi ni Peter Mijungu ne oyombo e yono makare kaluwore kod yo ma bende duolno mar IBC ne olando. Nyaka sani pok wang'eyo ni to Bernard Omondi bende nochwalo kesni kata kamano koro ok oloyo. Odhi kawo okang' mane ka otende kod kes machal kod mae. Wawinjo ka owuok kuom Peter Mijungu bende nyaka sani koro oseyang kaka jaloch kowacho ni kesni bende osetame tich nikech osebedo kodhi e doho koni gi koni. Ka bende entie kod adieri ni kesni korumo koro dhi miye thuolo makare mar dhi kuom jopiny kendo koro otinegi e yono makare. Nyaka sani doho bende koro ng'iyo weche motenore kod chudo. Ka bende nyaka sani chudo ma bende doho oseyango en ni joma nochwalo kes ni onego bed ni chulo omenda ma nyalo romo milion 1.4 ka otende kod kes machal koda mae. Erokamano ahinya Jo Juma kuom lipot ma kamano kaluwore kod weche mag ombulu ma West Kanyamkago kama doho kaka ilero yango ni Peter Mijungu noloyo yor ratiro e ombulu manotim tarik 9 dwe mar aboro mar higa mokalo kendo koro owit oko bura manochwal kod Bernard Omondi mane wacho ni nitiere gwenyruok kata miganga manotim e ombuluno. George Juma, mana kaka iwachono pod inyalo chiko iti mathoth ahinya iwinjo ni to Bernard Omondi biro kawo okang' mane bang' ka doho oseng'ado bura machal kama? Obiro yie gi loch koso pod nitiere kamoro ma onyalo tere ywak mage? Geno mar nyikwa Ramogi ni kuomi George Juma ne kopo nitiere wach moro amora mokendo tucho kaluwore gi wach burano tibiro luwonwa e yo makare. Erokamano George Juma kuom lipot manimba kowuok e gwenge ma Migori ahinya e ombulu ma West Kanyamkago Ward e kar chung' od bura ma Uriri e kaunti ma Migori ewi mano manotimore tarik 9 dwe mar 8 e ombulu mar